mag mtoka. Tena dira makende nikech anuna kaka jowuoth nitiere masiche mamoko ma bende wanyalo geng'o. E kinde ma bende dereva riembo kata mana ng'we rititi. Ini wachango. Samoro dereva nyisi ni kata nitie kata mana jowuoth ma bende nyiso kata mana dereva wadeko. Ideko to ka idhi kanye. Dini bed ni mondo nitie kata mana stickers moko monde kata mana matatu kanyo ni dini chako wuoth kata mana nyoro. Chako nyoro. Nitie moko ma bende wanyalo geng'o nyakoro mgejua gik moko machendo kata mana kaka seat belt. Msip kata mana iwacho ni minyalo twe nyalo geng'onwa moko kuom masiche mago mag apaya. Warito nge bende retest mago mag derepe nikech lesen bende iwacho ni nyaka sani derepe mating'o jowuoth nego bed ni nyiewo kata mana lesen mage nikech moko nomigi chon moko ok kata mana signatures mago signs mag barabara. Weni mana kotiko tok makamano. To adwa medo kiweyo kata signs go. Weni mokwongo ok inya bede ndara iringe highway ti ok dhi somo ndara. Ndara ngeni jomoko weni geche gi gin toys. Maybe until sama isi yuda jalino kata both yuda jalino ekibo fwenyo ni kare ngima nyalal gi dakika achiel. To I think wach mar license ni onego bed gima serious. Alafu jo bed updated gi latest information gi road safety gi. To nitie wach moro ma be anyamede gik monego beni watimo kata wan kaka oganda ma Jokenya. Sheria gi koseketi to bunge jabunge cha sama oseketo sheria gi ok obi luwo wa mondo gi oti kodgi. Koro in sama idho gari tineno ka gari over speed. In tiji en ang'o kaka japiny Kenya. Ok inya bede gari tiling tineno ka ng'ato overtake, ng'ato over speed. Oringo matek okalo speed monego ringi. To koro ema kelowa e wach mar responsibility kaka one citizens. Wambe nyakwa bed at the front line. Kineno ka gari no ringo matek to konego ringi. Tidhi tu unya kata nywako ruto ugo koko aseneno mang'eny kata ulor inya niso driver ni kokinya dhi mos to alor. Kata kokinya we overspeeding overlapping to alor. Koro magi gik ma wanya timo kik wariti ni koro nikech sama accident osetimore cha sama ji osetho ok ibi chiero gi sama ng'ato hinyore cha mana sara ma ng'ato osedhiye. Koro wan owuon onego wabed jok ma gangari kata ka en seat belt gi ok onego warit conductor nisi king'eyo wan owuon wang'e tij seat belt. Lakini tinde yudo ka nitie nyaka geche moko tinde gionge go. Especially mek town giti ok anegi ok giti gionge nikech ng'at monego en sure ni gintie ok icheki. Koro ochako gi malo jok management mar jo transport gi si fail. Onego beni gicheko ni gintie eka an kaka an japiny adhi ta yude mondo ati kode. Koro onego wang'i gik mang'eny. Kineno ka ng'ato miyo ja traffic police asoya in tiji en ang'o. Tinde wan gi social media. Social media is a very powerful tool ma ji samoro waigno. Inyago picha take a video titere social media kachacha mondo ji discuss one ng'ano bo chopo ni authorities. Koro wan wuon as citizens nyaka be jok ma responsible nikech sama ji thoni to wan mwadhi asara. To wan wuon wan ema nyithindwa tho to wan mwadhi chulo bills go osuptal. Koro nyaka be jok ma oyaw pacho. Adwa wacho